Nitiere leadership gaps mane jatendwa William Ruto no admit kane nitiere bura kod vijende mar GNC kanowacho ni nitiere rode moko e sirikande. Onge dhano maonge nyawo. Waduto wan gi teko kod nyawo marwa as individuals. E piny ka be gima oselos ma is 100% onge. Gimoro ka moro nitie gi atamalo moro mar nyawo mare. Mano ero is a gesture enough ni oyie rwako paro mar jo Kenya duto mondo mi Kenya odhi mbele. Migosi Raila Odinga nigi ratiro mar wacho ni William Ruto ema nodhire. Ok ane rach mar William Ruto dhir jakom Raila Odinga mondo mi osum paro nikech Raila Odinga en statesman man gi higni mang'eny e tayo siasa, e tayo piny e higni mang'eny. Nikech en a resourceful mind, ok ane richo kuom William Ruto dhiyo mondo pick his mind e kaka iriwo oganda mar jo Kenya. Mano miyo adwa mana medo seyo joluo mapingo riwruok mar William Ruto kod Raila Amolo Odinga ni mana kaka waseneno gima dhi mbele sani, waneno ka nitiere oganda moko matemo chocho it kod kiko itwa ni William Ruto koriwore gi jakom ni mano ero onge dongruok madhi mbele. Akwayo gi muolo ni wayie wami riwruok ni a benefit of doubt mondo mi wang'e ni to riwruok ni paro ma Raila wacho ni odwa chiwo ka parogo nyalo miyo Kenya Kwanza.